mang'eny mogik en from ginego pesa ma giolo sirikal. Pesa ma giolo sirikal. Seche ma giolo sirikal cha, koro ng'ama kawaida cha, ng'ama kawaida ni kidhi olo pesa e bank, bank neno ni ang'o no in risky. Adhi keto ni very high interest rate nikech gidwaro ni pesa gicha giter kanye? Giter e government, giol e government. Koro ere tiende mondo giwach ni ok wakaw gowi to at the same time actually ikawo gowi ikawo. Kata king'iyo donge kung'iyo figures dhi e website mar jo central bank. Ung'i ane the trend, the movement, the total debt. You'll have expected ni kaka giwacho no ni gigo kasre nikech ichulo gowi, od bed oneno ka gowi nodhi piny. But the reverse is true. Gowi pod medo dhi mbele. Pod omedo mana idho. To sani bende ing'e ni siling trillion 10 bende wachiegni chopo debt ceiling kwadong' mana gi deficit matin mano siling billion 400. Kok manya koro Mgajwang' donge nasingo ni abiro bedo kasomo ote ma bende isebedo ka ioro ka bende aparo ni pod wantiere gi jofwambo mag e kor gweng' mopogore opogore ma bende pod biro bedo ka somonwa pach jopiny kaluwore kod budget mano mar sirikand Kenya Kwanza. We asomane moko kuom ote ma bende.